wasikie kilio cha wamama. Riwruok mar piny owacho makeno ne ratiro mag oganda mar Imlu koro dwaro ni josiasa madonjo e twak orang kaka ibiro chulo oganda mane oyudo lal e kinde ng'anyo manobagi kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Gilose boma ma Kakamega riwruogno olero ni kweth mag Kenya Kwanza kod Azimio nigi ketho mar rocho ratich jopiny e kinde mag ng'anyo. Imlu wacho ni apisas mag arita kwe mag piny owacho ne otiyo gi teko mokalo ma okelo tho mar ji ka jomoko ne oyudo hinyruok ka jong'anyo moko bende ne oketho kendo kwalo mwandu mag ji. Imlu lero ni gin gi ranyisi magisebedo ka gikawo kuom ji mane oyudo lal gi hinyruok e kinde ng'anyo mar konyogi yudo ratichgi. Sasa hizi kuna petitions zile ambazo tumeandika memoranda katika institutions zile zote ambazo zimepewa nafasi kuweza kutetea mwananchi wa kawaida. Katika maandamano hii hatujaachwa nyuma vile ambavyo watu wanavyofikiria. Kazi yetu ni kutetea mwananchi wa kawaida, na tumekuwa tukitembea tukifanya documentation hizo cases zote za wale ambao wamedhulumiwa katika maandamano hii. Maandamano haswa sisi wamama tumedhulumiwa sana, ama wamama wamedhulumiwa na watoto wao. Kwa hivyo tunaomba tu upande wa upinzani na upande wa serikali wakae chini waelewane, wasiwe wa kufanya watu wapoteze maisha yao, wapoteze mali yao. Wakifanya hivyo, hapo ndio tunapata ya kwamba shilingi ya Kenya inaenda chini na hata maisha pia inapanda juu. Wale ambao waliathirika kwa maandamano ambayo ilipita wafuatiliwe kwanza. Ajenda ya kwanza ya kuzungumzia wanaposimamisha maandamano ni ile hasara na waathirika wale ambao